Nyakora juang bende laindi mar simu potio. Oganda ma kwan gi poko yangore nochiew gi buok bang' fwenyo ni lainde gi mag simu ok ti kaluwore kod chenro mag ndiko lainde go manyien mane piny owacho lando. Kambi ma tudruok e yor ong'we yamo Safaricom kod Airtel nomiyo jogo matiyo kod lainde gi nyaka tarik 15 dwe mar 10 ma en chieng' ngeso mondo gine ni gindiko lainde go yo makare. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, loro mag lainde ne okodeo nyaka moko kuom jotelo ma pachoka manochuo moko lweny e mbui kod Safaricom kuom loro lai mag tudruok. Chakore odiochieng' ma kawuono, kapok ogochni, pok iyudo ote machuok, pok igocho ne ng'ato kendo onge omenda ma osedonjo e simbi e yor ong'we yamo. Nyalo bet ni achiel kuom oganda ma kwan gi pok oyangi, ma lainde gi ne olor chakore otieno ma piny rugo Jumapil. E kind oganda matiyo kod lain mar Safaricom, jok ma pok ne ondiko lainde gi e yo makare kaka ne chik dwaro, ne odong' mana gi ote machuok kata SMS mogik. Ote manyiso gi mondo gichop e duka mar Safaricom mondo gindikre ka oyawnegi lainde go. Okang' mar loro lainde ma moko kuom johala osetiyogo kuom thuolo malach ne okelo lal ka koro moko kuomgi kwayo mondo med gi thuolo mar ndiko lainde go. Kwangu nafanyanga nayo business huku kwa salon kama customer zangu zote wanajua tu hiyo line moja ya Safaricom na sasa sijui venye tutakuwa tunawasiliana nao. Nilikuwa busy alafu saa sikuwa naona kama inaweza fungwa, yani naweza taka waongezewe juu hiyo line kufungwa alafu tufungulishe zingine, itakuwa ni issue kubwa sana. Juu saa customer kabla wa adapt ile line nyingine mpya yenye tutapata itakuwa ni issue. En loro mane okodeo nying kama chiel kuom jok manogolo ywak e yor mbui gin kaka okil Ambe Nasir Abdullahi mane wacho ni Safaricom ne owang'o yie kuom loro lainde ma osetiyo godo kuom higni moingo 20. Nyawadgi ma okil Charles Kanjama bende ne oywak owacho ni koro ochano chwalo ng'ur mare nyim doho kendo biro dwaro mondo Safaricom ochul ng'ato ka ng'ato ma lainde olor $50 e odiechieng' ka odiechieng' ma olor negi lainde go. Okil Abdullahi kata kamano ne oduogo wacho ni lainde ne oyaw. Okang' makoro kelo paro ni nyalo bed ni Safaricom ne ochako deo wenge jomoko man kod uma ka jopiny mamoko to pod biro chuno mondo ndik lainde gi manyien eka oyawnegi. Oganda mane ochako chon kata kamano to ne otony kendo lainde gi ne okolor. Jateng'o gimidhiere ka mugiko kana dhi ka Safaricom deka mukayudo ka Safaricom opong'. Koro bochuona ba bed piny ba nyiewo bundles ba update kenda na wuon. Nowach ka Safaricom na yudo kopong' ma okanyal rito. Omiyo laenda okolore emiyo tiyo nyaka sani. Bada nyono chuna makao odiochienga ketho odiochienga manyola dhi nyaka e duka mar Safaricom shop kating'o kitambulisho na mara kana chopo kar kanyo to nogikwaya numbers maga mantiere active mang'isogi magi confirm gi kitambulisho mara ma ging'isa ntiere kumano process kumano wena assign abene nakao thuolo ma sign kana setieko to naneno ka message oduogona ni lainda ni active ni sawa. Safaricom, Airtel kata Telkom Kenya ne pok ogolo milome moro amora ewi loro mag lainde go mane otim bang' bad migawo matayo weche mag tudruok Communication Authority kata CA ne ogolo chik ni kembe duto mag tudruok nyaka ne ni jokanyo megi ondikore yo makare. Jogo ma olor lainde gi koro ok bi nyalo oro ote machuok, ok gibi nyalo goyo simu kata tiyo kod yore mag oro kata yudo pesa mabiro e yor ong'we yamo. Nyaka ndik lainde go ka gitiyo kod kipande gi. E higa mar 2013, Safaricom kende ne oloro lainde mag simu 2.5 e chenro machalo kod matimore sani kane itudo moko kuom lainde mag simu matiyo kod yore mag eto oganda kendo mayo gi pesa. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.